Riwruok mar jotije piny owacho ma kaonti ma Migori dwaro mondo tend kaonti no ochul gope mag meto mag osara kochakore dwe mar 7 higa 2024 nyaka dwe mar 1 higa 2026. Jafwambo marwa Jojuma nigi ler mathoth. Kada bedi ten kaonti ma Migori ne ochako medo jotich osara dwe mar 2 mar higani, riwruok mar jotije ma kaonti ma Migori wacho ni metone mar osara ni mane onego chakre dwe mar 7 mar 2024 kaka ne dulno mochung' ne wechego mag osara ne wacho kaonti ma Migori ok oketo ma itim. Tend riwruok mar jotijego ma kaonti ma Migori ka otelnegi kod jagoro margi Lavo Kasta Marwa wan jotich oyudo meto mar osara ka ochake mana dwe mar 2 mar higani ka giwaro mondo kod weche modong' bende koro chulgi. Prayers that were supposed to be given to employees from 1st July 2024 to February this year. Why am I saying that? There's an increment that was done by SRC. Yes, the county government honored it in February this year, but we have some months, around 17 months, that were not honored, which are supposed to be honored. So that is also a thorny issue that we want to talk about. Riwruok ni ma jotije kaonti ma Migori bende wach nitiere jotije mathoth ma oting'o jopuonjgo mag nasari ma nyaka sani koro pok ochor malo e ngas mar tich. County government, I think they promoted some staffs, but we still have a problem. We still have a problem because we have those employees who migrated from the local authorities to the county government. They were not promoted. ECD teachers, all of them were not promoted. It is also a very thorny issue that we are handling with the management so that our ECD teachers, all of them can be promoted. There is a very big number. Those who are due, we have around 750 ECD teachers who are not promoted, who are due. Komachielo be jotijegi ma kaonti ma Migori opogore paro kod ten kaonti ma Migori ewi chenro maraeri. The right of an employee to belong to the pension that he or she chooses. Someone cannot come and choose for you a pension plan. Our employees, most of them, others are retiring next year. And this person has contributed to the pension scheme, the Life Fund pension scheme, for close to 30-35 years. And now telling that person to migrate now to another pension scheme, that is bringing so many issues. Jakomoko ma jotije kaonti ma Migori bona oko wan jotich ok nyal chun mondo kete omenda maggi magaheri kama gin giwegi ok gidwar. A meeting with the county secretary and all the chief officers concerning the circular of migrating from Life Fund to CPF. We've agreed that nobody will be forced to migrate from another scheme to the other unless consulted. George Juma, Ramogi TV, Migori. Obila manakuru makachije 22 e kinde miti mapedha ne math moko puodhi e kadak ma Barnabas kod pipeline.